koro mogo jwang mago matimore kanye county ma Homa Bay padhi nyime koydo ni jaod bura ma county ma Mombasa Zamzam Mohamed ochiwo siem ne jomibadhi mikoni kwayo pesa kuom grube mopogore mano michwalo negi omenda mag ngaf mageto chenro mopogore opogore mag dongruok. Kanoloso Likoni county ma Mombasa nyasi mar tiego jopiny chenro mag oro kwayo mag omenda go, jaod burano koni thoth grube osebedo kanyo kapogo bath omenda magiyudo ne brokers. Gino mokoni osebedo katimore tok chik. Jatelo no kamachielo ne ntiere kanyo kojiwo jonyuol mondo miolu ndach nyithindegi e kinde magintiere e rusa. To chutho nyithindo manyiri kaluwore kod masiche mag monj makinde ka kinde kod nek mosebedo kanyo kajuko thoth nyiri pachoka. Pata pesa za ngafu. Mukipata pesa za ngafu, mtu yoyote asije kuambia toa commission. Tumeelewana? Tumeelewana? Mtu yoyote asije kuambia kuwa hizi pesa zimetoka kiwango fulani kinafaa kiende mahali fulani. Pesa ikitoka ni ya kikundi chenu, fanyeni biashara mjiendeleze. Alafu tunamalizia hizi siku za 16 days of gender based violence activism. Dhuluma za kijinsia. Kina mama na wasichana wenu, najua mna watoto wa kike nyumbani. Mtoto wako asitoke sijui ameitwa na nani wapi. Watoto wa kike wanauliwa kiolela olela.